Nyakora Mugiajwang' ang'isi ni bang' nonro mar gazeta bobedo ka bedo pinya atai e twak marwa mokwongo okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono Nyakora Mugiajwang' thuon wach modwa twake otudore kod hingo odiochieng' jogo mantiere kod ng'ol kata jogo manigi ng'ol mar albino. Kata kamano wang'eyo ni odiochieng' ma piny ngima biro bedo ka hingo odiochieng' albinism en tarik 13 kama en odiochieng' makiny. Kata kamano wabedo kod mbaka makama odiochieng' makawuono mar mondo mi wagone mbaka kod jogo mantiere kod ng'ol mar albinism mar mondo mi giyangnwa ne to gisebedo kaka gidak nade e pacho kae ka gintiere kod ng'ol makamago. To ponono en ang'o ma gidwaro ni sirikal okonygi godo mondo ngima gi omed dhi mbele e yo makare. Abobedo kod welo adek mar mondo mi wagogodo mbaka wapuonjrane ni gin kaka jogo mantiere kod ng'ol mar albinism. Seche moko gineno ni aluora kaugi e yo machalo nade, bende nitiere akweda moro amora ma giseromo godo e ngimagi to ne gidil kata ne gikedo kod akweda makamano e yo machalo nade. To ere kaka inyalo tieg jopiny mar mondo mi kik kweda jogo manitiere kod ng'ol, obed ng'ol mar albinism kata ng'ol moro amora e pacho kae. Ka higa ni mar 2024 biro bedo higa mar 10 kata biro bedo ka yango higni 10 nyaka ne chak ayanga dialo nyasi kata hingo nyasi mag bedo kod odiochieng' jogo mantiere kod ng'ol mar albinism. Asenyisi na bobedo kod welo adek, wendo achiel abobedo godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, wendo wa mar ariyo nitiere studio marwa e kaunti ma Kisumu, ka wendo machielo biro bedo ka tudre kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mano mar Zoom. Adwa na chak kod wendo marwa mantiere kaunti ma Kisumu ene mosechopo mar mondo mi oriwre kodwa e twak okinyi makawuono. Oyawre Anton Otieno ka entiere kaunti ma Kisumu. Mi thuolo mar moso Nyakora Mugiajwang' okinyi makawuono ka wachako twak marwa. Anton. Amoso Nyakora Mugiajwang' ni oyawre uru duto te. An gi nyinga iluonga ni Anton Ochieng' Otieno, aja ohala Kisumu ka. Aduoko ne Ramogi TV kuom ya thuolo makawuono mondo mi atwak kodu odiochieng' makawuono. Aya machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono Anton, ka bende thuon wach mwatwak en kotudore kod hingo odiochieng' albinism. Nyakora Mugiajwang' in bende kamoro amora ma itudri kod okinyi makawuono inyalo chwalonwa penjo, paro, ote moro amora kokalo namba mar ote machuok 23600. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel e Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yanga Anton ka entiere kaunti ma Kisumu, wang'eno odiochieng' makiny ema odiochieng' ma piny ngima biro bedo ka hingo odiochieng' jogo mantiere kod ng'ol mar albinism. Nyaka sani ang'o momiyo odiochieng' ma kama oket tenge mar hingo kata dialo jogo mantiere kod ng'ol mar albinism Anton? Gimomiyo oket odiochieng' ni en ni chien kanyo ne nitiere akweda mang'eny kuom joma nigi ng'ol mar pien del kaka an kama. Ne nitie akweda mang'eny mani kwedowago ka iluongowa gi nying moko mopogore opogore. Emomiyo nwabiro mondo wabedo piny kwanyiso oganda ni wantiere kendo wambe wan e society maber. Emomiyo odiochieng'no noketi mondo jopiny bende ong'e ni kik gikwed joma chal koda kama, nikech wambe inyuolwa mana gi dhano kaka jomoko bende. Mana kaka iwacho ni en odiochieng' ma idhialo jogo mantiere kod ng'ol mar pien del, inyalo nyisowa sigani matin Anton, e kinde mane dongo bende nitiere kit akweda moro amora mane ikale kaka ng'ano mantiere kod ng'ol mar pien del, to ka nitiere ere kaka ne ikedo kod akweda makamago mar mondo mi wapuonja ne ji ni ma en ng'ol to ng'ato nyalo dak mana ngima makare mana kaka joma moko Anton? Kinde mana dongo ne nitiere akweda mang'eny kabisa, ka jomoko luongowa gi nyinge moko ma richo moko nego bedo ni iluongowago. Kaka
kwanza kuom jonyuol na bende ne nitiere akwedang' mang'eny ka baba gi mama dhao nonyuolo ne gima gikia kendo gikwedo. Mano kelo tungni e ot, to mago nobiro molosi maber mwabedo maber. But kuom jomoko niluongowa gi nyinge moko mzungu, nyinge moko maricho richo ma ok ber. But nabiro mang'iyo go, kata kiluonga ni mzungu ta yie go, nikech nosebedo. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya kendo iwacho ni kaka luore kod ng'ol mar pien del mane onyuoli godo, nitiere akweda mane yudo kit kaka niluongi. In kaka Anton nikaw gi e yo machalo nade kata ere kaka nikedo kodgi? Nikech ang'eyo ni kinde mang'eny gin mago gik makonyisi gin gigo manyalo bedo ni malit kendo nyalo ramo chunyi kaka dhano. Tiwacho ni bende ne okelo gwandruok mang'eny ahinya e ot kacha kalure kod dak e kind baba kaachiel kod kid mama. Ere kaka mago onego bed ni kedo godo ahinya ahinya to gi sani makoro wapuonjo ji koluore kod ng'ol mano mar pien del? Anton. Gi sani to dakwa chief kata joma tiyo ne sirikal nyalo luongo dhano e baraza kata jo uganda moko e baraza tipuonjogi, nikech kata gi sani pod nitiere joma pod kia ni albinism ni en ang'o, pod gikia ni en ng'ol mar pien del. Koro daher ni luongogi tikonogi tipuonjogi, ipuonjogi e baraza mondo mi ging'e wach ni ahinya. Erokamano Joyce. To nyaka sani wanyalo wacho ni kaluore kod ng'ol mar pien del e pacho kae e piny Kenya kae, gin achiedh nade kaka mage ma jogo mantiere kod ng'ol mar pien del thoro romo godo kata thoro bedo godo e piny Kenya, ma ok mari kende, nikech ang'eyo ni in kaka achiel kuom jogo mantiere kod ng'ol mar pien del, untiere ga kod riwruok magu munyalo bire kamoro achiel tupore wacha, ulaloru mar mondo mi une kaka unyalo konyo e bero ngimau. E piny Kenya kae, gin achiedh nade kaka mage ma seche moko nyalo bedo ni uthore kale ahinya? E piny Kenya ka, gima wakale ahinya en isu mar chieng'ni inyowa ahinya. To chieng'ni nitiere kaka igeng'e. To kaka wageng'e en dhi e osiptal timiyowa modhi to watiyogo ma sirikal ema golo. To modhigi samoro kata ka wadhi kawogi to nitiere onego bed ni imiyowa gi dakteche kanyo. To dakteche gi samoro bende nitiere kaka gimiyowa gi matin, kata gi kwayowa cards moko kanyo ma onego bed ni wabedo go kaka wa register. Nitiere cards moko kanyo monego bed ni igolo timiyowa modhigo. To modhigo wayudo nyaka mose expire. Wayudo mose expire, to wayudo mose expire kwaduoko negi to nyisogi ni mano expire, to nyiso ni mano mantie store. Mage midhiero mwakale ahinya. Ka gin gik ma sirikal ogolo nego miwa, to nego bed ni miyowa. Mane kwayona. Yes. Tiwacho ni mano kwayo malong'o ahinya kalure ni wang'e ni kata kopogore kod nyalo bedo ni en mo miwacho ni kinde mang'eny miyou mar mondo mi ubed godo kata uwich e dendu. Ang'e ni jogo mantiere kod ng'ol mar pien del bende kopogore kod kata thieth, yor thieth mano mar bedo kod yudo mo monego bed ni ubedo godo ma kinde mang'eny onego bed ni miyou kod jalony e wechego mag pien del iluongo kanyo kod dho ngere ni dermatologist. Bende ang'eyo ni bende chal mar yudo kata konya ahinya ahinya to e yor thieth mar wang' osebedo yo machalo nade pacho kae, kalure ni mane achiel kuom achiedh nade ma bende uthoro bedo godo un kaka jogo kata kaka jal mantiere kod ng'ol mar pien del? Anton.
Thieth mar wang' osebedo ka dhi maber ahinya, kendo gijaga luongowa kumoro achiel, titerowa Nairobi, ting'iyo wengewago, timiyowa glasses, devices gimiyowa kanyo maber ahinya. Kanyo to sirikal ni maber, pok awinjo ka gimiyowa shida mang'eny ahinya, gijaga timonwa maber. To kopogore kod mano, isenyisowa ni e kinde mane ipon kata e kinde mane dongo Anton, nitiere akweda ma koni kod kocha manokale kalure kod nyinge ma seche moko ng'ato nyalo luongi nyinge ma ok ni kare. Kata kamano, kwang'iyo e yor somo kata e yor manyo tich, jogo mantiere kod ng'ol mar pien del, bende nitiere lwasi makare mar obed wechego mag somo kata wechego mag yore mag tich ahinya ahinya e pacho kae. Bende lwasi nitiere kare e yor somo kata e yor manyo tich. Kose nitiere achiedh nade moro amora miseromo godo e kit ngimani nyaka kumisechope gi sani? An kit ngimana aseromo gi gik mang'eny kabisa. Ing'e ni ng'ama nigi pien del albinism nyalo timo gimoro amora. To kidhi, nitiere chieng' moro manadhi kwayo tich e kaunti ka. To nitiere kijana moro mane otemo kwaya pesa ni mondo ndika e tich, to pesa na onge go. Nadhi manyo tich security e kaunti maroma Kisumu ka. To ne gikona ni nitiere ng'at nokona ni dwa ni mondo ami pesa eko ndika e tich. To nawacho ni pesa ma idwa kwaya mondo ndika e tich ni taonge go, tabiro manye. Nobedo na malit, ma nadhi abedo abeda e ot, pok nawuok nyaka sani nadhi manyo tich e kaunti. Makata sani ka jo sirikal go kalo, an afwane gi afwaya, aneno gi anena ka gikalo. Bata kwede mag tich to ng'eny, ok kata an kenda, kuom jowa moko bende akweda mag tich to ng'eny. Nitiere jomosomo mang'eny manigi ng'ol mar pien del ma pok oyudo tich, to gintiere. Nitiere kendo anyalo duoko ne Governor Gladys Wanga kuom ndiko ng'atwa achiel manigi ng'ol mar pien del Homa Bay County mondo obedi ng'ama nigi ng'ol ma miye advice e ofise. Nitiere Governor Gladys Wanga, wanyaduoko ne erokamano kuom timo kamano. But korka tich to akwayo ni kata kok en sirikal, ng'ata oyie orwake ng'at machal koda kama, kata ng'ama nigi pien del e dalane kata kumoro amora monya tiye, bora nonya tiyo, nikech nitiere tich ma ng'at manigi ng'ol ok nya tiyo kaka ng'ato kaka an kama. An anya tiyo security, anya riembo pikipiki, anya riembo gari. Mago mana tije. Wakeluru joma nigi ng'ol mar pien del kanyakla. Kata kineno ni ok onyal, teme go mondo ine ni ok onyal kata onyalo. Kik wakwedgi. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya, to bende nyaka sani bende paro ni nitiere kata riwruoge mosebiro kanyakla mar mondo mi optiega jogo mantiere kod ng'ola mar pien del e pacho ka, nikech wayudo ni kinde mang'eny kata kiyudo ni familia nitiere kod ng'ama wuoro kaachiel kod ng'ama miyo, to gin gionge kod ng'ol mar pien del, to kinde mang'eny kata ka ginyuolo nyathi mantiere kod ng'ol mar pien del, tiyudo ga ni kinde mang'eny ng'ama miyo emiseyo. Bende nitiere riwruoge mosebiro kanyakla e pacho kae mar mondo mi otiega ne oganda kotudore kod ng'ol mar pien del kod gino ma ginyalo timo ka ng'ato yubedo kod nyathi mar ng'ol manitiere kod ng'ol mar pien del, mar mondo mi ngima margi obed makare mana kaka nyithindo mamoko. Anton. Riwruok mosebiro kanyakla to pok taneno, but gina gintie. Gina nitie, lakini an to pok anenogi. Yeah.
Kata kamano nyakwara Mugia Jwang pod wantiere twaka okinyi makawuono ka odiochieng' makawuono nyakwara Mugia Jwang watwako tudore kod ng'ola mar pien del kata obedo ni odiochieng' ma piny ngima biro bedo ka hingo odiochieng' jogo mantiere kod ng'ol mar pien del en odiochieng' ma kiny ma en tarik 13 dwe mar auchiel ma higa ka higa ma piny ngima jahingo odiochieng' jogo mantiere kod ng'ol mar pien del to mana kaka nyisi e kinde mane wachako ni higa ni mar 2024 e higa ma obobedo higni 10 nyaka ne chuoga ayanga kata nyaka ne ket ayanga odiochieng' ma iyange jogo mantiere kod ng'ola mar pien del. Anyisi na bobedo kod welo adek ma bobedo kwa twak godo achiel kachiel okinyi makawuono mar mondo mi watiegre wanene kaka wanyalo tieko akweda ahinya mag jogo mantiere kod ng'ola mar pien del. To mana kaka iwinjo Anton osenyisowa kanyo ni moko kuomgi yudo akweda ka gidhi manyo tije kata kamano nitiere tije ma ginyalo timo nitiere mago ma ok ginyal timo kata kamano kinde mang'eny gihero mar mondo mi giduto onywak gi lwedo e kinde ma indiko ji e tich maonge akweda moro amora. Nyakwara Mugia Jwang e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae bende anyisi na bobedo kod wendo machielo mano Lucy Ann Omolo ma en jakedne ratiro jogo manigi ng'ola e pacho kae gi sani osechopo e studio kae. Oyawre Lucy, ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber Joyce. Agone Nyasaye erokamano kuom chopo ka kawuono. Machiegni network marwa okinyi makawuono wantiere kod Anton ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Ka wachako twak marwa okinyi makawuono Lucy, wang'e ni odiochieng' makiny tarik 13 piny ngima biro bedo ka hingo odiochieng' jogo mantiere kod ng'ola mar pien del. Ang'o momiyo odiochieng' ma kamae oket tenge mar hingo jogo mantiere kod ng'ol mar pien del Lucy? Erokamano ahinya Joyce. Odiochieng' ma kama okete tenge e piny mangima mondo ji o celebrate joma nigi ng'ol mar pien. To adwa medo wacho ni ok wan gi ng'ol mar pien kende. Ng'olwa maduong' kiwe mar pien en mar wang' bende. Dong ing'e kamano? Ang'eyo maber ahinya. Koro discrimination osebedo kuom joma nigi ng'ol mar pien del e Afrika nikech e pinje ma oko to fwenyo pogruok no tek. Koro e Afrika waka ahinya e East Africa waka discrimination osebedo ka duong' for the kuom higni 10 mosekalo lokruok osebedo kadok chien higni 10 mokalo anyisi ni discrimination nitiere malo. An higni 10 mokalo enoyudo ka kore kana e college. Abiro yor manyo e Nairobi ka. Nayudo discrimination maduong' but organizations ne nitiere mane okawan nopuonja bedo jachir naonge gi chir kaka ng'ama nigi ng'ol mar pien del. To ka ng'adi matin Lucy kata kapok ichopo kinde makoro ni wuok pacho kibiro boma ma Nairobi kae mar mondo mi ibede yor tich makoro iwacho ni kale akweda mathoth ahinya kalure kod ng'ol mar pien del ma intiere godo e kinde mane dongo are tinni michopo kuma intiere sani bende nitiere akweda moko mane kale obede yor somo kata yor moro amora to ere kaka in kaka ng'ama nyako ne idil kod akweda makamago kata obedo ni kanise chopo bore Nairobi kae mani yudo riwruok more makoro wanyalo wacho ni no build confidence mari makoro ichung' malo motegno kaka ichung' nyaka gi sani. Erokamano. E dongo mara an kadongare tin na nyaka pre-primary nan gi jonyuol gate wuonwa ne pod ngima but kana chopo klas 1 nalalo babwa. Koro kar dongo na mondo achope klas 1 ni nasome ot. Nisome ot nang'o? Nikech babwa enoluor ni chieng' boketho denda. Kano fwenyo ni ok onego abed e chieng'. Koro nokelo na somo mar ot. Kato ai marach notho kanopango tera Kibos for the blind. Koro kanotho mama ne mana housewife. Ngimane tek Nairobi ka ne wadhi dala for the first time. Nyaka nadhi e skul mar public nikech nok onyal afford private. Koro kana dhi e public be ne bor. Niwuotho kilometers mang'eny
chieng' nochama kabisa. But ai maber Nyasaye nokonya ok nayudo kansa mar pien del. Koro e sikul jopuonj pok noneno nyathi machal koda, nyithindo wetena be pok noneno nyathi machal koda. Public school en school maduong'. To bende nigi nyithindo mang'eny. Mang'eny be. Koro mondo nang'i gi nyithindo, nomiyo nabedo ng'ama ok nanyal wuoyo, manyalo paro ni nodhi omiyo abedo ng'ama kadwala. Nikech nyithindo noluoro bedo buta machiegni, kaeto jopuonje moko be ok ne understand the condition mar wang' sana. Nyaka nadhi andike e but blackboard. Koro ka japuonj maonge gi winjo ni ang'omo nyathini indiko but blackboard, ne nyalo dhaw kata buogi mondo idhi bed piny. Koro na nyathi mariek to maga achiel kuom gik mane duoka chien e somo. Nadhi kamano madhi e sekondari, madhi e college. Koro ka nabiro imanyo tich Nairobi ka, ne en gimoro 2013. Koro ibiro gi adala, ionge kar dak malong'o, akwede mar pien del ni pod iromogo kidhi ofis sana kane idhi manyo tije mag marketing, sales and marketing, to nigomi gi e wang' dhat. Ok inyal tijni gi pien dendi ni, ok inyal tijni, igomi gi e dhat. Inyisi no ok inyal tijno nikech ang'o? Kose ging'iya to giwacho ni ging'iya kech ido ka samoro be nadala ka chieng' noketho denda. Koro appearance samoro nok ber ineno. Koro ichopo dhoot to jo sales and marketing osegomi. Koro nan gi stress mang'eny diere goero. Koro chieng' moro ka awuok e interview mar sales and marketing, itimo ni interview juju tinyisi ni dhi adhiya ibo luongi to giluongi. Tema naromo gi nyako moro mwachalgo. Emano ofwenyona organizations ma konyo joma nigi ng'ol mar pien del. Emano miya kony, emano ochako train na, puonja kaka nyalo explain pimo ne ng'ato kaka awinjo, gima dwaro, gimomiyo chal kama. Nanyalo nyiso ng'ato ni an mana kaka en. Ng'ama nigi ng'ol mar pien del en ng'ama kawaida. Tiwacho ni nitiere akweda mathoth mane yude, akweda kidhi manyo tich, ni yuda akweda kacha e kinde mane nitiere skul, kalure kod kia mar jopuonje seche moko koyudi ka intiere machiegni kod blackboard tung'isi ni mar mondo mi dog pi. Iparo akweda ma kamagi ang'o makelo gi hie. Akweda moro bado ni anyisi. Nitiere akweda koro ma nyathi ma nyako. Kuom ranyisi nyathi ma nyako mopong'. Dendi dwa ni bedi ng'ama dichuo. Ka in e college ineno ka joweteni nigi johera gi. Giloso siep. Loso siep. Kanyo be nitiere akweda maduong' ma nyithindo manyiri yudo. Ng'ato nyathi ma wuoyi biro iri mar ng'iyo ni bing'e wechegi. Mano mokwongo. Mar ariyo, be met wati gi dhokno mondo Jaramogi owinja. Ineno? Koro nyathi ma nyako manigi ng'ol mar pien del nigi challenge, waluongo challenge yangu dholu. Nigi challenge mang'eny sana molo nyathi ma wuoyi manigi shida mar pien mar del. Challenges makamago Lucy ni kaleyo machalo nade kata ere kaka ni overcome gi. Kalure ni e kinde mani wuok dala ibiro Nairobi kae makoro wanyalo wacho ni ibiro Nairobi kae kaka nyako mopong'. Yuda kweda yor manyo ticha e skul kocha ni yuda kweda seche moko nyithindo moko ok ne dwa bed machiegni kodi. Ni overcome gi yo machalo nade ma nyaka sani koro inyalo wacho ni chopo kiwango michope. Minyalo nyiso ni nyaka sani isechope kiwango mane. Gima duong' manokonya mokwongo kadok chien
skul be mana some ok na somo e skul mar jomong'ol. Na somo e skul mar nyithindo ma kawaida. Are primary nyaka e college. Mane gima no konya kuom bedo gi chir. Koro kar ka kana romo gi ji maonge gi ng'ol. Ne miyo atudora kodgi maber. Ne miyo anenora ka ng'ama onge gi ng'ol. Koro ka somo e skul ma kawaida no enochangia konya mondo abed jachir. To yor seche moko manyo osiep ne overcome yo machalo nade kaka iwacho ni e kinde ma seche moko kisebedo nyako ma opong' nyalo bedo ni gomba ni ibed osiep kod ng'ama chielo ni overcome yo machalo nade kalore ne ng'ato kong'i kit kaka konene to wanyalo wacho no kuongo jaji kod kaka in ma pok ong'eyi kata matut ma ok en gino makare. Koro ing'eni samoro ng'ato nyalo biro mine ni ng'ani en jadieri. Koro kitemo koro ka ibiro fwenyo ka sa sudo ni ng'ani kare ndore matimo kama. Adieri nitiere buok moro mar stress mabiro goyi lakini nyaka overcome. Nyaka sani wang'e ni nitiere in kaka achiel kuom jogo mantiere kod ng'ola mar pien del. Bende iparo ni sirikal ma pacho osetimo makare kata mathoth mar mondo mi osiro nikech iwacho ni kopogore kod ng'ola mar pien del ma untiere godo ng'ol maduong' miwacho ni untiere godo kata nitiere en mano mar wang'. Bende nitiere kony ma osebedo kuyudo ahinya mar neno kata jalony e weche mag pien del kata miluongo kanyo kod dho ngere ni dermatologist kod jalony e weche mag wang' mar mondo mi uyud konyruok makare udag ngima maber kata makare mana kaka joma moko. To be nang'eni nitiere mo ma ithoro mi jogo mantiere kod ng'ol mar pien del. Mo ma kamano ichiwe nono kose nyaka nyiewe? Ichiwe nono. But nyaka na devolution bi konyruok osebedo e yor pimo del dermatologist gi yudo mo. To chon aparo ni ka nabiro Nairobi ka thoth ni Nairobi ka mane yude lakini sani kidhi e kaunti moro amora tibo yudo konyruok mar pimo del gi yor yudo modhi miwiro. Modhi ma kamago imiyo u bang' thuolo maromo nade mar mondo mi kalore nang'eni en gino ma ng'ato dwaro kinde ka kinde imiyo ugo bang' thuolo maromo nade to kata pim mar ng'ato yudo kowuok kuom laktar ma olonyo weche mag pien del itime nono kose nitiere omenda moro ma onego bed ni chulo? Kuom sani anto modhi go kakao nikech nadhi sikul ma yudo yor konyruok moro matin. Kinyalo tiga ne ji ni yudo yor konyruok e yo machalo nade kalore ni nitiere seche moko ng'at ma nitiere kod achiedh nade ni yudo yor tich mar nyiewo mo kendi? Ayudo yor tich yor yudo mo ni obedo insured. Koro gisani aonge gi shida mar yudo mo kata gi shida mar dhi pimo denda. But to chenro no pod dhi mbele. Kuom nanyisi kidhi Bangati sasa tibiro yudo mo. Kaeto gin ga gi chenro magiketo ga mag pimo pien del. Ang'eni podi wantiere kod Antona Otieno ka entiere kaunti ma Kisumu. Kik wawiyi oko e twak ahinya okinyi ma kawuono antiere kae kod Lucy Anna Omolo jaked ne ratiro jogo mantiere kod ng'ol. Antona ang'eni podi iluwo twak achiel kachiel ka entiere kaunti ma Kisumu. Ka duoki e twak okinyi ma kawuono wang'eni kinde mang'eny jogo mantiere kod ng'ol mar pien del nitiere wanyalo wacho gi kod dho ngere ni nitiere misconceptions mang'eny ahinya ma jomoko koneno gi to thoro bedo godo. Gin misconceptions kaka mage kata gik ma ok gin adiera kaka mage ma onego bed ni oganda sani gole pachgi ahinya ka gineno ng'at mantiere kod ng'ol mar pien del? Anton. Gimonego bed ni gigole pachgi kabisa en ni luongo ng'at manigi pien del ng'ol mar pien del ni pesa. Gino akwayo jopiny mawinja ni golure pachu kabisa luongo dhano mawuotho ni pesa.
wawe tim moro maluongo ng'ama nigi ng'ol ni pesa. Tabia no ok wadwa kendo wakwede okang' mamalo. Ok wadwa gimoro ailano kabisa. Wawe luongo ng'ama nigi ng'ol mar pien del ni mzungu. Sami luonge ni mzungu to winjo lit e chunye. Ok en mzungu. To kiki luong ng'at machal kamano, wakwayo ni kiki luonge nikech igo chunye. Luonge gi nyinge kata kikia nyinge. Chunga na mosi inade. Nyingi cha en ng'a? Ni nyinga Anton. Anton, idhi nade? Adhi maber. Mano bro kawo maber. Molo dhan luonge ni mzungu, miya pesa. Baye uru gik mago chuny ng'ato. Kamano jogi. Korka kori Lucy paro ni gin gik moko kaka mage monego bed ni weyo. Ahinya to gi sani manyalo wacho ni piny nitiere kod lonya. Nyasi mar hingo odiochieng' jogo mantiere kod ng'ol mibobed kibago odiochieng' makiny. En nyasi mar 10 nyaka ne yanga odiochieng' makama na yanga. Seche moko gin misconception kaka mage ma in korka kori paro ni onego bed ni waweyo gi sani. Kalore ni nyaka sani wacho ni wan e 21st century ji olony gik moko bende opogore. Nitiere paro moro ma oganda nigo ni kiriwore gi ng'ama nigi ng'ol mar pien ka ne in gi tuo maduong' miluongo na yakini to tuo ni no dhi lal. To onge gima kamano. Kata joma nigi ng'ol mar pien be nigi tuo no. Aya. An kaka an ng'ama mama, an ng'ama mama kendo an youth. Kendo an minot. Ntiere jomoko ma kano nena ka yach. Negi penjore mang'eny ni yach ni nodonjo nang'o. Kare gimbe ginyuol. Wan mana dhano. Gimopogowa gi joma nigi pien mar del. Ni gin gi pigment. To wan samoro wakoso kabisa ahinya kata wan go matin. But gimoro amora chalre. Mach mar kendo kako wangi mach mar sufuria kowangi kaka iwinjo lite kaka winje. Mach mar sufuria ok nyal hinyo denda. Gima nyalo hinyo denda en gimiluongo ni teko mar chieng' cha. O kata sunlight, teko mar chieng', the solar. Mane gima inyo dendwa. But kopogore gi mano gimoro amora watimo marom. To imulo wach moro ni kinde mane ji oneni kata kipek to ji ne penjore ni yawa ni bende kara obedo nang'o kata kamano yiene nya mar mondo mi apenji penjoni. An thuolo. Intiere thuolo. Nyithindo, intiere kod nyithindo. An gi nyithindo 2. Nyithindo makamago gin bende gintiere kod ng'ol mar pien del kose gin to gin sawa to bende osechopo kuma seche moko gisebedo ka gipenjore nang'o momiyo gipogore kodi to iseng'iso gi e yo machalo nade mar mondo mi gin bende gidong ka ging'eyo ni ma en gima nitiere. Kaneno ng'ama chal kama to entiere kama kalure ni onge mana kod pigment maketo del mar mondo mi obed marateng' to nyuola kamae to pod en mana dhano kaka mana an. Kuom sani an gi nyithindo 2 to pod gitindo. Achiel jahigni 2 gi nus to achiel koka jandalo 14. Koro pok ging'eyo mano. Gin gera mar mama cha kabisa. Kendo gin nyithindo monyuol manegi full pigmentation. Kalure ni mago bende gin achiel kuom wanyalo wacho ni myths and misconception ma ji onego bed ni were godo. Nikech ng'ato nyalo paro ni koro kaka intiere kod ng'ol mar pien del seche moko nyithindi bende biro bedo mana kamano. Onego bed ni watiego nyakwara Mugia mar mondo mi wang'e ni kopogore kod in bedo kamano to nyathi minyuolo nyalo bedo makare. Nyalo bedo kamano. Ka ng'ama riworago mayudo go nyathi ok oting'o chembe mag albinism. To nyithindo mwayudo kode nyaka bed marotenge.
Anton kapod intiere kodwa e twak okinyi ma kawuono e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani koro nitiere, wanyalo wacho ni mana kaka iwinjo ka Lucy wacho okinyi ma kawuono, giwacho ni wachno manyalo bedo ni kopogore koda midhiero mamoko to achiedh nade maduong' ahinya ma jogo mantiere kod ng'ola mar pien del kale en teko mar chieng' ema kibede ahinya to nyalo kelo ni midhiero mathoth ahinya. Nyaka sani nyalo nyiso ni ere kaka isebedo ka iritori e yo makare mar mondo mi kik iyud achiedh nade mora mora minyalo kel koda teko mar chieng' ma seche moko nyalo bedo mang'eny ahinya to nyalo kelonu midhiero mathoth e kinde ma intiere. Gima nya wacho ni kaka ritora en narwako saman oko, tarwako ogudu moging'o wiya all round, ok en marwako sani ni. Kawuok ka tarwako moluorore ma round, moumo nyaka itega, aito arwako law mabade boyo, mano dwarore arwak law mabade boyo, mano chuno. Aito arwako long gi wuoche. Ta make sure ni kapok awuok e ot, alwokora maler, tawicho sunscreen nano, tabedo e ot for 5 minutes, then awuoka chaka duogo. Kendo kaduogo e ot to ntiere mo moro mar after sun, bende awicho kanyo gi lip balm na moro, bende awicho kanyo. Kitimo mago, kaka in ng'ama nigi ng'ol mar pien del, kitimo mago, tidhi bedo sawa. Ok idhi winjo ka in gi maumivu mang'eny kata ni chieng' ogoyi mang'eny. Kitimo mago kiritori, to inena be sawa. Erokamano. Adwa nasoma ne ote achiel kata ote ma joneno mago osebedo ka oronwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Nyakwara Mugia nyisi ni ote penjo paro moramora inyalo chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamano abro bedo kasomogi achiel kachiel. Mano ote kanyo mar Ruth Nyathi Ochieng'. Wacho na owinjo sirikal oyaw puonj e wi albinism nikech thoth oganda pok obedo gi ng'eyo, nikech wachni osemiyo nyaka keny moko owuore ka moko obedo gi tungni makagi kacha. Wach albinism owinjo puonj nyaka e skunde mondo jopuonjre bende obed gi ng'eyo, to nikech albinism medore, sirikal owinjo yaw learning institutions mag joma nigi albinism mondo gifil free ka gitiegore. Odhi mbele kowacho ni pod nitiere jonyuol mopando nyithindgi manigi ng'ol, moko bende poko accept the condition. Penjna ka bende sirikal miyo gi support makare manyalo boost moral maggi. Aluo twak ka an umoja. Mano Ruth Nyathi Ochieng' penjo mopenjo kanyo, penjo makamano abani Lucy winjo kanyo ote mar Ruth Nyathi Ochieng'. An living testimony kuom nyathi monyuol manigi ng'ol mar pien ei ot, monyuol nyithindo mamoko maonge gi ng'ol mar pien. An nyathi mar 6. Kadonga bedo maduong' kama, kore ka mama nopimona ni kanonyuola babwa nokweda, mano paro ni mama na ne nigi afeya gi mdosi mar babawa. Mdosi mar babawa ne en mzungu. Koro noparo ni mane mama oyudo ang'o. Mane gi tungni, mano riembe, mama wa nodok korgi for sometimes. Kore ka mzungu ni noluonge mopimone ni gima kama timore. Kore ka noduogo homa, kendo are kanyo nohera mang'eny kabisa molo nyathi mora mora e odno. Matinde ni en kare nonego bed ni tieko ji, mar mondo mi ji ong'e ni ma en gima nitiere. Kendo nomondo pimana ni chieng' mokwongo kane otera klinik to chieng' no oketho denda. Ne giparo nohira. Ok ne ging'e ni chieng' ema noketho denda. Kore ka noduoka e thieth, kore ka daktari nonyisogi ni ok onego bed nabede chieng'.
koro are kanyo pok nawuok oko. Koro gima sirikal onego tim, onego gikonyre gi NGOs mowuok matindo gi. NGOs go konyo e kelo awareness mar joma nigi pien mar del. Ng'ato karomo go kamaeri biro penja ni ang'o miyo uno ketu e category mar joma nigi ng'ol, to kane ng'ol moro kuomi ka. Pien mar dendwa ni ok onego yud chieng', mano ng'ol. Kendo ng'ol mar ariyo en wang'. Koro ng'ato kik wach ni waonge gi ng'ol. Mano shida maduong' ma samoro wayudo. For example, ng'ama ni employment, kidhi manyo disability assessment, mondo ibed assessed, nyaka bed ywaruok matin gi panel no. Mondo iprove negi ni in gi ng'ol, gineno ni pien del mani ok onego kete e kategori mar ng'ol. To en shida. Nikech kata chieng' ok rieny, kiwuotho e chieng', okinyi nyaka odhiambo, kiwuotho e open, kata chieng' ok rieny, kidok yueye ot, ibiro winjo ka dendi nigi lit moro ka ng'ama ni chieng' ogoyo. Aya, gisani ng'isa ni Collins Ombajo, jakene ratiro ma joma nigi ng'ol bedo riwre kodwa, achiel kachiel ka intiere yor tudruok manyasani, mano mar Zoom. Oyawre Collins, ka intiere, inyalo ng'isowa ni okinyi ma kawuono, itudori kodwa ka intiere kanye, kendo machiegni e twak. Wang'eno odiochieng' ma kinya, ma piny ngima biro bedo ka hingo odiochieng' jogo mantiere koda ng'ol mar pien del. Odiochieng' ma kamae, ang'o momiyo nokete tenge mar hingo joma nigi ng'ol mar pien del. Machiegni Collins, kuongi ng'iswa ni itudori kodwa ka intiere kanye. Erokamano ahinya. Iluonga ni Collins Ombajo. Tiyo gi Light for the World as a Disability Inclusion Advisor. Riwori kodu kan e piny ma Nairobi ka, e platform mar Zoom. Odiochieng' ma kawuono, gano igni 10 mag International Albinism Awareness Day, manoket kare mondo piny duto te ong'e kaka albinism chakore. Aneno nyathiwa Lucy kanyo bende ong'iso maber kaka chakruok mar Awareness Day ni nobiro bang' UN body bedo piny ng'iyo kaka ji manigi albinism ne thagore piny ma Afrika ka, kochakre gi myths and misconceptions ma aneno ka Lucy osewacho kanyo. Koro mago duto te ema nomiyo piny noneno ni ber ka wang'iyo chandro ma joma nigi albinism kale, kaeto waket aside one day to commemorate this day and also create awareness in the world that albinism is a human right. Aya, Collins, kapod wantiere kodi e twak okinyi ma kawuono, in bende inyalo mana ng'isowa ni kaka jakedne ratiro ma jogo mantiere kod ng'ola, mano mar pien del. Seche moko in bende ng'isowa mana sigandi matin, bende nitiere akweda moro amora misekale kit ngimani, to ere kaka ne ikedo kod akweda ma kamago? Collins, kapod antiere iri. Adieri nitie kedro mang'eny ma wasekale. An kaka Collins nonyuola gi albinism. Albinism is congenital. Ng'ato ka ng'ato man gi albinism biro ka onyuole kode. Koro chakruok kana atin, aneno ni ok achal gi joma moko. To mane miya penjo mang'eny mana penjo ga minwa, ema ne ng'isa mos kaka achal, gima opogore kuoma gi joma moko. Mano e kaka nachako ng'eyo mos. Aeto mang'eny mandalo moko nadhi tugo gi nyithinde moko, to aneno ka ogi sud buta, gidwaro ni mondo ging'iya gi mabor. Moko biro muli matin, moko nyalo biro mai kofia to ringo godo, mondo gine kaka inyalo react kata the challenges minyalo face ka gitimo ni kamano.
Koro mago mana adak ka ang'ang'ana go bunyaka abedo ma aelewa weche ma thaga ka dongo. So after learning that, I started an own initiative. Ngiso ji ka ng'ato penja weche ma opogore kod kaka chalo anyalo ng'ise maber nikech nasechako ng'eyo gima thaga to gima anyalo bet maber ka ng'iyo be. Nyaka sani wang'eyo odiochieng' ma kinya odiochieng' ma piny ngima biro bedo ka hingo odiochieng' jogo mantiere kod ng'ol mar pien del. Ang'o ma ji onego bed ni ng'eyo hie Collins kapod antiere kuomi kotudore kod ng'ol mar pien del nikech ang'e ni nitiere weche ma jawachore ahinya kotudore kod jogo mantiere kod ng'ol mar pien del. Ang'o ma ji onego bed ni ng'eyo tang'o ma ji onego bed ni gole pachgi ka gineno jal mantiere kod ng'ol mar pien del? Collins. Ma igni mar 10 ma awareness about albinism timore. Anyalo wacho ni nitie some extent of awareness in the world on albinism, but mang'eny ma koro ji onego ng'e en mana ni joma nigi albinism en dhano kaka ng'at mamoro amora. En mana ni nitie challenges ma gi kale ka gi tiyo mang'eny e chieng' to ka gi tiyo gi gik ma onego gitigo ma miyo chieng' kik hinygi mang'eny. Koro any employer of persons with albinism onego obed gi interventions kata giving them reasonable accommodation wherever they work so that kik gibed exposed e chieng' mang'eny manyalo hinyo dendgi. Skin cancer is the greatest killer of persons with albinism. It is said that 60% of deaths of persons with albinism as a result of skin cancer. Skin cancer ni thiethne tek ahinya. Ji mang'eny ok nyal chulo ne thiethno. Koro serikal bende onego ojiw lwete mondo otim screening mar albinism, persons with albinism in Kenya after mapping and knowing exact locations where they are. Mondo gi extend the reach out, mondo gi team negi screen assessment, skin screening to identify and intervene on possibilities of acquiring skin cancer. Ma emanyalo miyo joman gi albinism Africa mangima, Kenya mangima, locations mwadakie mondo wadak ngima maler kaka joma moko maonge gi albinism. Collins, ane idonje twak ka wadhi e giko mar twak marwa. Kata kamano adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno mago chwalo no kinyi makawuono kaito akaw pacho mogika kotudore kod hingo odiochieng' ng'ol mar pien del mibo bed kihingo odiochieng' makinya. Samson Ogelo wacho ni Ramogi TV an Samson Ogelo ma amor ahinya gi chenro to adwa penjo mamuola ni ng'ama nigi oken tuo en ng'ol mar pien del kaponi okendo ng'ama chal kode be ginyalo nyuolo nyathi manigi ng'ola mar pien del mano penjo ma Samson Ogelo penjo kanyo. Ote machielo Lilian wacho ni yawa gima penjo karateng' to chuora be oklando wanyalo nyuolo albino an Lilian kawuok Deep Market. Ote machielo David Oda wacho ni penjo penjna ni tij Jua Kali be gitimo kasto kwayona ni in gi jabere studio to giteme mingol gi joma onge gi albinism mondo wabed kanyakla. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono kokalo e yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono. Collins yena mar mondo mi achak kodi wachni mogika kotudore kod hingo odiochieng' jogo mantiere kod ng'ola mar pien del kaachiel kod moko kuom penjo miwinjo ka joneno magwa penjo kanyo mana mapiyo piyo kwa tieko. Collins. Kaduoko penjo ariyo mawinjo kanyogo. Albinism is congenital. Ng'at manigi albinism biro ne nikech both parents were carriers of the albinism gene. Ka in gi albinism gene to ionge albinism e dendi. Possibility of bringing forth a child with albinism kiyudo partner ma bende en carrier
mar albinism gene, unyalo nyuolo nyathi man gi albinism. Ng'at man gi albinism bende koyudo jaode man gi albinism, a possibility of having all children with albinism ni kanyo. We encourage joma nigi onge albinism bende oriwre gi joma nigi albinism. Mondo hera obedi e piny, bende ji understand albinism mang'eny. Joma nigi albinism nyalo tiyo kamora mora. Akwongo wacho kanyo ni joma ondiko tich, joma nigi albinism omigi a proper working environment. Jua kali ok ni nyaka ibede chieng' e kakoriti. Inyalo tiyo tij jua kali ka in e tipo kamoro maber, e tie yien kamoro maber, irwakori maber mondo chieng' kik kethi, irwaka ngolo ma miyo light mang'eny kika keth ni kumitie. Mana mapiyo piyo Collins kwa tieko wachni mogik thuolo marwe morumo. Yes, mago e weche maber manyalo rito joma nigi albinism mondo odak ngima maber. Medo kwayo sirikal ong'i ngima joma nigi albinism gi med pesa manyalo intervene on possibility of acquiring skin cancer and also the intervention monego obedie e skin cancer mondo joma nigi albinism e Kenya kaa odak ngima maber. Erokamano ahinya Collins Ombajo kuom kawo thuolo mari mar mondo mi riwri kodwa e twaka okinyi ma kawuono. Anton Otieno, wachni mogik ka intiere kaunti ma Kisumu kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi ma kawuono. Anton. Mogik en ni ng'ama nigi pien del, ng'ol mar pien del tiyo kumoro amora, oyiene tiyo kumoro amora. Alafu gima ya wacho mogik ni kinyuolo nyathi ma nigi albinism, kik iwite, kik item kata ni wite cho, kik item kata ni wite bungu. Kaw nyathino irit maber, chieng' moro ibro neno matunda mare. Erokamano ahinya Anton Otieno. Lucy Anomolo, wachni mogik ka watieko mana mapiyo piyo. Wachna mogik kotieko, an pod abiro wuoyo mailo nyimene manigi ng'ol mar del. Nyithindo manyiri obedo thuolo, hera nitiere, onge ng'ama koso ng'etne, lakini nyaka idimri kaka nyako mana ma kawaida. Kik irokni ni an maringa dhi e dagni eri, dak maonge gi mbele ma samoro in midhi bede baba kendo mama. Gima kamano onge. Nyako manigi ng'ol mar del nyalo yudo dichuo mosomo kaka an mara somo kendo tiyo is accountant, kendo handsome home and away. Nikech naoda nadimbora, nayudo ng'ama kare. Sami yudo ng'ato kaw thuolo ni mar ng'eyo ng'ama dichuo, in nyako manigi ng'ol mar pien. To kidhi kirokni, obiro gore kuomi kanyo, obokelo ni samoro tuo, obokelo ni nyithindo, to biro weyi gi ting'. Koro onge ringo, onge dhi matek. Nyako manigi ng'ol, akonoga nyiri wetena, nyako manigi ng'ol mar del, oria oya kaka nyako ma kawaida. Kik obed garaka. Kik ibed garaka. Erokamano ahinya thuolo marwe morumo kinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Lucy Ann Omolo kuom kawo thuolo marin bende mar mondo mi bi wabed kod twak kotudore kod hingo odiochienga jogo mantiere kod ng'ol mar pien del. Nyakwara Mugia Jwang' gi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Odiochieng' ma kiny tarik 13 ema piny ngima biro bedo ka hingo odiochieng' jogo mantiere kod ng'ol mar pien del. Nyaka sani osebed kitiego ji mar mondo mi kik bed kod akweda moro amora ewi jogo mantiere kod ng'ol mar pien del. Kaluwore ni en mana ng'ato kaka an kaachiel kod in, omiyo wariwre kodgi e yo makare mar mondo mi wanyisgi hera kendo wadaga kaka jo Kenya duto. Akaw yweyo madundo gi sani, bang' yweyo to nyawadwa Jael Lieta oseikore makare mar kelo ni chenro mar tedo gi chiemo. Kik idhi mabor.
Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo